Machiegni kendo nyakoro mgajwange chendo ni maratil wadhi mbele gi weche manyien na kakuratiri nyake county ma Homa Bay sigana wa makende odiochieng' makawuono. 1000 Street en achiel kuom kuonde dak ma Oyugis, makmana ni pogruok mare kod kuonde dak mamoko en humbe ma medo la kaluwore kod timbe ma oko luwore kod chik ma itudo godo jodak makae. Bende nadieri ni timbe maundu kod rochruok arita opong'o 1000 Street koso en nyinga marach makinde machien ema koro pod luwe. To bende osefweny gima dibed ni kelo ma. Watudre kod jafwambo marwa George Bati ma esiso mare mar kolo adieri ne ochopo 1000 Street kendo koro kwelo na report moyiedhi ewi yuak jo 1000 Street. 1000 Street Oyugis. Okinyi odiochieng' kata otieno ok odong' nono. Joma wuotho mobet bende obet kama timo tijegi bende nitie. Ranyisi ni oting'o ji mokikore. Kaluwore kod weche mag rochruok arita ma osetud kod kar dak ma 1000 Street, chuno mondo wati kod yor wuoth ma ok nyal kelo chich mondo wadonj kendo wayang hie gima kelo ma. E karo nyango wadonje chakruok mar 1000. Kona mokwongo wang'wa mako kweth moro mar ji moting'o joma tindo kod joma dongo ka obedo piny kama otis ni leba kendo gigo tamsi. Chuno wa mondo wadonj kuomgi mondo wang'e ni to en ang'o momiyo gibedo e chieng' makakni. Sigana mar 1000 chakore. Yuak en onge mar tich. Kata obiro ni gin bende gikoni chal mar kama gintie ok morgi. Giyawo chunygi kendo gilerowa kaka onge mar tich oserocho ngimagi kendo mbeko weche arita. Tenda mag counties kata mag gero sikunde wuok odiochieng' gotieno nikech nitiere gimoro iluongo ni National Constituency Development Fund. Nyaka ne tenda ni chak wuok nyaka ne CDFB pok awinjo ni joleba omi tenda kamoro kaka moro mondo dhi omaki. En joleba gi irito kodgi chieng' mandamano nikech chieng' mandamano to mobilize ng'ato ka ng'ato mondo wadhiye. Sago kura to nyaka joleba go kura. Kaka sani wantiere gi project monego bed ni wuok at 1000 Street. Onge pok omiwa gimoro amora ni joleba nitiere ka. Onge maber ni jagedo ka onge to kata ok nyal chung'. Nyaka jagedo timre nade. To nitiere tenders mimiyo ji to wan ok wanyal yudo gido mana kitwo to wa. E twak margi gidiro kwe ewi tend munisipal ma Oyugis magikoni winjo keto kenge mag miyo gi tije kata mana choko yugi e boma mondo kopogore kod yoro kaka ginyalo doyo kumbo to bende gilos Oyugis obed maler. Oyugis mangima wan gi municipality to joleba ma ji karibu 500 gi wiye kama ginyalo bede ok nyal migi mondo gibedie to Oyugis to duong'. Ute pogo jok man ga kupe ma igi dongo ma igi lupni emimiyo ute ku to wan to ere kama wadwa gine ne do mondo wajodi nikech chieng' boromo wa be chieng' ka chieng' ogo wi ahinya to wi nya kethore. Kopogore gi tijwa mar leba nieki be sirikal mondo ng'iye ni to be ginyalo yudo tije mamoko. Nitie tije kaka ywecho, kaka ng'ado rishit, gin gik mok ng'ene ang'owa ni somo igi kanye. Ng'amo denyo rito tek. Aparo ni ung'eyo kata in baba ka in e dala to ionge chiemo e ot, nyithindo nyalo chami. Koro marach nwa moloyo kaka joleba. Iyudo ka ojende ma pod tindo lokore jodongo nikech math mag gik mamero ji. Nyathi pod ja higa 18 to poge gi ja higni 30, 40 kuchocho tek. Miyo wabedo gi tich matek ma koro ji kawo ni jomobedo e leba ka gin goons. Inyalo haya gi ni gidhi gitimonu gik moko magalagala. Mondo wayanga dier chal mar 1000 wadonjo e kar dak ma 1000 Street. Ka bende mana kaka leba waromo kod kweth mag rowere ma obedo piny kamoro paro pache. Ranyisi ni nok mar tich en adhola ma okelo dhier e 1000. Ka waromo kod achiel kuom jadak Joshua Nyach ma bende miyo sigana mar 1000 kod kaka weche mag arita osebedo. Ne nyamburko mar polis ni ne gine traffic oko mar town kocha. Koro ne gikia ni ng'anyo ni e town. Koro ka gidonjo to gidonjo e ng'anyo. To ging'anyo ka nitiere ting'ang'a dhano jaluo ing'ang'a mor mar jaluo en timo gik moko mopogore gi gik ma dhano paro ni nyalo timo. Koro mane dhano ofuyo to idho gari. To luoro gi gari oko mar town nyaka yutan kocha. Ka polis ni e iye.
Yes. Tok ne gima police gari. Koro wambene mana kane wanene social media ni my police gari. Nana gima ne jopiny ne mora ji no the gari ni gari ma taxpayers money we wan bo en joy ride mar gari ni. Onyach koni kata bedo ni sani nanre ka gima weche mahundu dok chien. Chon ne okinyalo oro nyathi gi pesa e lwete ma ok odad pesa no ma uduogo gi lwete ka ofuayo. Ndalo machon cha to ne insecurity to ne nitiere mala 1000 ka kabisa ma ok ni nyawro nyathi e duka ma duogni gi gimoro e ot. To sani mano noserumo ma sani enana ni nying mane osebedo ni onobedo branded no rachno ema koro podo stick. To sani nyalo lo nyathi galofu ma duogni gi change ko tinga e lwete. Ali 2000 no kinyawro nyathi e duka. 1000 street gima mi osebedo ne nyinge rach en mana gima obedo ni lack of employment. Kasto gi school dropout be nobedo malo. Kaluwore ni jonyuol samoro onge gi nyalo mar gini mar yuto. Koro nyithindo koringo we sikul to kuma ne gibiro gi ponde ne na 1000 ka. Gibiro gitemo tije mag choko scrap gidege uso to chamo gundondo to biro beta ka. Kopogore kod gima jopiny ong'iyogo ni ng'ato kowuok to go dhode kiful. Ei 1000 mane chalo tim kwero. Kendo ng'ata manotimo mano to ne nyaka tur dhode kata odiechieng' alanga. Chon nwa believe ni 1000 ka okinde dhot kiful. Kinde dhot kiful to mano nyiso ni in gi giri moro ma wachne tek e ot kanyo. In gi mwandu ni moro. Koro dhot ka nende kiful to ne ni ture kata godiechieng'. Koro kiwe dhot nono to kata ka jirani okoso sabun kata mogo to bire udi kanyo to kaka watu tedi. Kionge. Dhot nok ndega kiful. Kinde kiful to mano nyiso ni nigi gimoro ma valuable e ot kanyo. Koro ji bedo suspicious ni ang'o mi odni onde kiful. Kaka luwore kaka kairi nitiere corridor ng'eny 1000 street ka. Koro ka ji nosedhi already dukni jo ala town. Jo gweng' ang'o kuma ne ji rengo bire mayot ne na 1000 ka. Niko kidwa ringo koya to en kuma onge kumidwa ponda. Koro kuma nyalo ringe ka bonde muoch iringo kuma open mineni. To kuten ka isekalo ndara ne midonje street ka to corridor ng'eny. Minyalo penyo go kamoro amora. Koro ji tete ne ringo biro koni. Koro seche ma ji oseringo koni ni ja 1000 ema timore nade ema turo ute jo ala. To en gima ne ji oted manu biro ng'anye town ne timo to ringo 1000 ok ne ja 1000 kende. Koro mano ketho nyinga 1000 Onyach ma bende koni bang' ne jodak ma ka fwenyo ni kuo mar wang' teko ne medore. Ne ging'ado mar chako goyo gono joma ne mayo ji. Kendo bang' ne ndhi ng'ata manoul nyinge iro to ne itero Hague. Ok doho mar maunde piny mangima mantiere boma ma The Hague e piny Netherlands. Hague manyiso ni ng'ata manomaki ni tiayo kume mach kendo wach ne rumo kanyo. Ne ni insecurity mane ni malo. Seche mi suspect ni an ne jakuo to an bokwala to go dhoga baw ne kwado ji gi baw. Koro ng'at ma suspect cha bende en biyudo ni en bende jos gi otur en bogoe. Koro ne gima ne penjo ni to kare ng'ama goji ni nonegi ji mang'eny nyaka kata mana police officers nonegi gi wach go baw ni. Court prosecutor nognego Oyugis ka. Onegi nyaka pastor jayalo koya nyol luoro mar kanisa sa achiel otieno. Kasi ma ji wacho ni wadwa manyo ng'at achiel to koyude tene makoro nemnwa joge. Koro nomak ng'at achiel. Koseyudo ng'at achiel ene mano nem ji to koro kisenem ng'ato to ne koro ne giketo ni police koro bedo oko ne osetamo police. Koro ne ni yudi titeri kama ne dwa luongo ni Hague mbele lam ndara kucho tiwang'i. Iluongo ng'ato ti ng'atno be dhi manyo tiwang'i kucho. Koro jok mano wang' te niyudo ni ok gin kata jok mane ya within town kane gin jok moya mapogore mabor. E kinde mane wabet ka wagoyo mbaka ka, umwa mar fwambo ne ong'weyo iro moro magalagala kendo nochunowa mondo wamany kama iro no wuoke. Bang' ronye rode mag 1000 street ma ikoni ni kod konde madeny kendo matamo kata obila kedo kod timbe maundu, ne wang'ado wach e chunywa ni nyaka wane gimomiyo thoth rowere ma 1000 maonge kod tije donjo e tiyo kod yedhe makelo mer machwe rwakgi e timbe mag maundu koting'o bedo joma inyalo kodi mondo odhi otim tim mar nek. Bang' dolo konde ariyo madeny wafwenyo ni kare umwa ne okuondwa. Ka wayudo rawera moro ma wamiyo nying mar Abdul, nying ma ok mar hie. Kendo ka wagoyo kode mbaka kama ok dipar ni ji odakie. Oyaw chunye kendo yangono ni en okonyo miyo moro uso nyasore ka, tich ma okoni ok otim nikech ohero, to otimo nikech onge mar tich kendo mondo kik odonje tije mag nego ji. Ana uso yath ne mama no.
to miya godhiambo mia adek samoro be onge adhedha kamano. In winjo tich marach no to skul to adhi kendo form 4. Dhako be an go ka gi nyithindo. To naonge gimoro moro nyaka nachak biro 1000 ka. Nandalo ok adhi bau. Ok adhi wale zunde kudi ni kapara wachom kuno. Kawini muna ka piwang nenu. Yane amile ka nenu tika iwagi. Kenda ngata tiyan. Tetimbe madiki muna kuru. Kama kuwa donji unge. Wite munega kamana bega nega. O mai gumi nibu witega. Ama kwa lokora. Baba kau kinya nukuri ya kiru tich moro. Anu kumge marana se ose nyao karaka mangen. Linya. Okaluo marwaju. Tabise timugin tinju wari yo vinaka tiyan. Oleronwa ni onge mar tich miyo rowere ma 1000 itiyogo marach ka moko kuomgi yie kendo ikodogi mana gi siling 1000 kende mondo gidhi gitim mar kawo ngima ng'ato oko. An achamoga pes ji mang'eny, koro chuny waya ok adwar. Yanyiso gidhi manyuru kumi inyalo ni oduni, ka 1000 ka onge vijende madhi neko. To kaparo life man yo modhana boro kotho midong kendi. Ipa ni para nguwe wadwa. Ana samoro ka yor bono ka beda kama to kada ka ndhango go koda koko alenga. Oda penya ni to ibiro gango tanda biro nono. Ote chulo 3000. Nyithindo be dhi sikul moko dhi agoro kujo. Ipa ni no to 3000 ni dineki. Wangi lel medhe yath bomi kongo bomi. Mano mi ana kwa kongo na weyo. Ke kongo biro gaji. Ro kose mi kongo ne bana dhi tim gina mi kera 500 ni kaka. To ka jeru tijira tan gido ka kom timo. Oka gombo ka wuoni. Be anyalo riembo mono biro ka go kan gi juma to ko yudo ngama be chuore tima ng'ama mi hasene chuore ometo ten gi dawo koro wano chame achama wano ko dan gi nyithindo matindo gi endi ok anya we nyithindo gi ni tuye kada ka tujo se tuye ang'eyo kaka tuch chal. Abdul ma wuon nyithindo adek chwalo ywak ne sirikal kod riwruoge mamoko mag sirikal manyalo konyo ja 1000. Ywakne maduong' mana kaka rowere mamoko en ni mondo many ne nyithi 1000 tije manyalo gologi e bugo mar maundu. To tich onge. Emomiyo yogi biro timo gini ka. To koro kunyalo ne ka jogi unyalo miwa tich. To ka okuja kuburo yudwayo. Ka ok ber, ok en ng'oma nigi koro nyaka Nairobi nyima na 1000. En kamoro ming'iyo ji, nege ji. Ok anyal pando gin gino timore. Nikech tich mwakoso. Talent wan go mang'eny koro ng'ama dhi support wa onge. Ema kikoso idenyo, ichi ting'eno kia idenyo nyithindi bodenyo yot. Emedhi Nele jono kanya denyo ro nyithinda bo denyo tamba denyo to ng'ane to keto gimo maber ka joka ka dhi ausi. Nyaka gi kaka wachope giko mar tielo mokwongo mar ywak jo 1000. Ranyisi maduong' mafwenyore ka ni nok mar tije e chiero ma ogawa wang' 1000. George Bati, Ramogi TV.